Pakro jikwa Ramogi, Rakamana Nyako Ramogi TV KNDA. Amor ni untiere Ramogi KNDA. Incha dhie yueyo moro machuok. To be rumo piyo nono ka yueyo kata. Lakini wadwoko erokamano Nyasaye. Wachopo KNDA odichieng' ma kawuono. Adwa bed ng'ama mokwongo mar nyiso ni adwaro no hawe maber. E sikukuu mabiro tarik 25 gi dwe mar achiel higa manyien. Higa mar 2025 wakwayo kendo walemo ni Nyasaye mondo telnu. Adwa nabed mokwongo wachonu mano. Koro wantiere kagi Belinda Dhiambo nyar game kaka jaloko marwan kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jonyakach Denon Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. Duol mar jotend migepe winjore mar medo thuolo ne winjruok e kind sirikal ma Kenya gi pinje maoko e kelo mauta e pacho ka achiel kachiel. Ati hii chanjo ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mimi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated? Jatend piny William Ruto ramone jamni mapacho ka nyaka chanji. In an area ni wasikwa laure managi jokuoge ni jok nyalokre. No. Jodak ma Oruba Migori yuago medruok mag kuo ma okwako aluora margi. Erokamano dwaher winjo pachi 2-3-6-0 mane kaka nyalo yudo Ramogi KNDA. Wachaka ni weche manyien ni gikone sirikal ochuga put mabiro nono matut kendo chiwo ripot ewi kaka sirikal nyalo biro kedo kod lwenje mag kit chwech masani koro osebedo ka medore pacho KNDA. Aput makamano biro lalore kod jotend ute lamo, jonyuol, sikunde, apisas magarita kod jokanyo mamoko mar nono gima nyalo meyo njore makamano medore pacho ka. Kaka Simfros Okinda leronwa, apudno igeno ni biro chiwo ripot mare thuolo mar ndalo 90. Kalura kod lipot manogol kod duol makedo ne ratich oganda KNCHR tarik 20 dwe mokalo, buche 97 mar joma mine mosenegi e yo magalagala e pacho ka nogol lipode gi tesendo bila mopogore e dwe mar 9/11. Gin nek mosemiyo oganda mathoth bago ng'anye bombe mopogore e pacho ka gidwaro mondo nek makamago ochungi. Kaka okang' mar chopo kare singo mare wi kedo kod nek mar nyiri kod mine masani medo jimbore e pacho ka, sirikal kawuono podho chuoga put mabiro nono kendo chiwo lipot ewi yore ma inyalo ti godo e tieko nek makamago. E romo mar jotend migepe manochwoye kom kod jatend piny William Ruto, apudno biro lalre kod jotend ute lamo, jonyuol, skunde, apisas magarita kod jokanyo mamoko mar nono gima nyalo miyo njore makamano medore e pacho ka. Apudno biro bedo kod thuolo mar ndalo 90 mar chiwo ne sirikal lipot ewi kaka inyalo tiek njore mar nek ma hauyaye. Ma biro mana kinde machuok tok jatend piny singo shillings milion 100 mar gero kuonde jot ne joma ringo lwenje mag kit chwech kod campaigns mag kedo gi lwenje makamage. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kwa kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto kwedo jogo mapingo chanjo mar jamni kendo singo ne oganda jo Kenya ni chanjo makamano opuodhi kendo dhi konye geng'o tuoche mopogore mamako jamni. Kowuoye mnada mar jamni ma Kimalel mayudore e kaunti ma Baringo, Ruto lero ni chanjo makamano geto bero rang'iny mar ring'o kaachiel gi neno ni mwandu ma jopith golo pacho KNDA ochope rang'iny mamalo. Chenro mar uso jamni e mnada ma Kimalel osebedo ka dhi nyime kuom thuolo mar higni 10 sani e bwo sir mar William Ruto mar neno ni jodak ma Baringo oyudo omenda mag chwalo sombgi mbele. Auction yetu pamoja na We want also to export our meat products. We want to export our leather products. But the impediment is the level of disease prevalence. And that is why it is necessary for us to have a national campaign to make sure that we get rid of diseases so that we can expand our market and our products can access international markets. I want to ask leaders who have no knowledge, who have no understanding, who have no plan to spare us their ignorance. Ati hii chanjo ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mimi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated? And I am speaking as a scientist myself. Tutafanya hii chanjo kwa mifugo yetu.
Awuoro. Koro obila ariyo ndhi ka itudogi kod Yang Odhiang' manyocha osechwal ripode ni olal e sub-county ma Keyo South County ma Elgeyo Marakwet. Obilago moyangi kaka Crispus Butali kod Samuel Mbugwa nomonji gi jopiny e seche mane gin but dhiang' ma osechinji. Kaka Judith Omondi leronwa, OCS ma Elgeyo Marakwet wende wacho ni gisechako timo nonro e wi wachno. Dhiang' mar Josephine Kandie. Dhiang' mane Josephine osechiwo ripode ni olal kendo imanyo. Odhiambo manyoro dhiang' oyudi. Dhiang' oyudi ka oselokore ring'o. Josephine oyudo ripod ni nitie dhiang' ma oyang'e tisendo bila ma Kaptagat. Mae kinde ma Josephine oriwore kod jodak maka elimo tisendo bila no mar yudo adieri. Mimi niliingia jioni kutoka kazi. Kufika sioni ng'ombe. Nikauliza watoto wenye walileta ng'ombe jioni, wakaniambia hawakuona yangu. Nikaenda huko juu kutafuta, nilitafuta si kuona. Nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba nimekaa chini tu kwa kiti. Na simu ikaingia. Kushika ni semeji yangu. Akaniambia huko wapi? Nikaambia niko kwa nyumba. Hati kimbia. Ng'ombe imechinjwa hapa kwa polisi. Nikaambia ni nani amechinja? Hati huyu wakora tu amechinja hapa. Simu nikakimbia tu kupiga nini ng'ombe yangu. Kuangalia ni yangu. Kama jodak koni oken dhiang' ma okuongo lal, mose kwan gin dhoge apagabirio, mose lale gweng'ni. Ng'ombe yangu ilipotelea, ilikuwa na kuchanga kula hapo. Nikatafuta mpaka ikapotelea hapo. Niambia sasa tuchaona. Sasa nikatafuta mpaka nikawachia Mungu tu. Na hapa ng'ombe imepotea zaidi ya ng'ombe 10. Imefika 17 ambayo imepotea. Na ukileta ripoti hapa kama una kitu kidogo hauwezi kufanyiwa chochote. Kama kukumine matimolere ute obila itisendo bila ma Kaptagat, koni ring'o dhure udigo, kendo kinde ka kinde bang' tich, nyaka gidog pacho kod ring'o ma omigi kowuok e utegi. Nimaingia kwa nyumba ya OCS sababu huwa tunafanyanga usafi. Ukiingia jikoni kuna kasingi na kaa hivi. Alafu site ya bandei nyama imeangiwa hapo. Ukimaliza kazi unakatiwa nyama unaenda nyumbani na unalipwa pesa yako. Sasa imekuwa zaidi ya miaka 5 nikifanya kazi. Sasa hatukuwa tunajua, sasa tunafikiria ni mtu anajiweza anaweza nunua ng'ombe achinje, anachinja watu yake, hatuwezi elewa. Nimefanya kazi usafi kwa hiyo nyumba karibu almost mara 7 hivi. Na anytime nikienda hapo ndani naonanga nyama. Obila riyo nyakasani komanda mar obila maka koni osendhi, kendo gitimo nonro ka jodak maka to koni obila goduto winjo golie tich. I took the measures of arresting those officers who were mentioned and put them in our police custody, pending investigation, and I even give the direction to my DCI team who are working on that because the cow is there within the police yard. And it cannot be there without somebody bringing it there. Because in the police facility we have no cow. Ile leo milango tu ni askari wote waondoka. Wamekaa hapa miaka mingi. Miaka 15 na Kindiki alikuwa amesema kila mtu akati miaka 3 aende. Lakini hawa tumeshindwa wamekaa 15 years waende. Judith Omondi, Ramogi TV. Migepe opuodho lokruok e paro mar chik madhi tayo chenro mar chiwo telo e yo mayom e kind jatend piny moyier kod jalupne. Lokruok makamano, apisa mora mora mar sirikal mabiro temo rocho chenro mar chiwo telo e kind jatend piny moyier kod jalupne ibiro go fwai mar milion 10 kata twech mar jela higni 10. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino bende kolonwa, jatend piny moyier biro chamo muma kata kaponi jatend piny mawuok e apisi orem chope nyasi mar sidho jatend piny manyien. E romo mar buch ten migepe e kar jot maduong' ma jatend piny bore Nairobi, jotend migepe opuodho paro mar chik madwaro ni otim lokruok e chik matayo yo ma jatend piny ma oyier irwako e apis. E lokruok ma kamago ma ibiro pedho e nyim od bura higa manyien, apisa moro amora mar sirikal ma ibiro yudo kod ketho mar temo rocho kata keto ohinga e chenro ma jatend piny moyier kod jalupne chamo muma ibiro chwado fai mar omenda maromo milion 10 kata twech mar higni 10 kata kum 2 go duto. There is a minimum threshold. Kaka yo mar neno ni osiep marach e kind jatend piny moyier kod jatend piny mawuok e apisi okorocho chenro mar rwako telo manyien, paro mar chik no yango ni poni jatend piny mawuok e apisi
orem chopo e nyasi mar sidho jatend piny manyien mar miel ligangla mar telo. Nyasi ma kamano biro dhi nyime kata odok ne jatend piny ma oyier okomi ligangla mar telo. E chenro machielo maneno ni chenro mag sirikal ok obedo kod ng'ikruok e kinde ma ichano sidho jatend piny manyien, jogoro mongirore kod jotend migepe mag sirikal ma ok e telo biro dhi nyime kod tayo tijegi nyaka gwel jotend migepe manyien. E bwo paro mar chikno, chenro mar chiwo telo biro rumo bang' jatend piny moyier, jalupne, aton jener, jotend migepe kod jogoro mongirore chamo muma. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kanyo ni jodak e kar dak ma Oruba mayudore e boma ma Migori yuago medruok mag kuo e kar dak e kinde ma jotend arita kwe to dhi nyime kod timo apedha ne achije. George Juma nigi ler mar wachni. Wechego ma kuoma kinde ka kinde ok en gin mawendo e kar dak no Oruba mayude sa kwen Masuna West e kaunti ma Migori. Kata bed ni kuo endo osebedo ka dok piny matin nikech okenge ma okedi kod tend arita kwe, jodak ma Oruba wacho ni sani kuo chako medore kendo. Kanya bedo in an area ni wasikwa laure mana gi jokuoge ni jok nyalokre. No. Mano ng'amoneno nyaka bed mane area ma Suna Suba Oruba Suba Ragana division odage piny machielo. Kuka mano polo ni mechi ng'ato nyadhi dak. Mana pane kono loko ok nyalo bedo. E kinde jumbe ariyo mokalo, ute ji buora osetur dhoudi e seche mag otieno kaachiel kod odiechieng' alanga kendo mondo mathoth okwal kod jokuoge. Chief moito location ma Suna Oruba Charles Ouma wachno sudo lipode mag ute ma otur kendo mwandu koro kwal kod jokuoge. Ouma wacho ni nyaka sani nitiere moko machije ma bende gisendhiyo. Ka ji wuok seche ma ji wuok odhi e kanisa kaka Sundays kod Saturdays, iyudo ka gipimo ka ji odhi e kanisa, gidonjo e ute kendo gituro kendo gikawo gigi. Of late udi karibu 4 nyocho bunji e area na ka magik moko nokawo. Jodak Oruba wacho ni thoth jogo mamuko ute kendo kwalo mwandugi gin rawere matindo ma igitin ne 18. Nitie manyowa mako thothgi kanyo wahojigi to wayudo ka giwachonwa ni iyudo ni ng'ato dhi kwalo suga Kikoi to wacho ni noonge pes njaga. Nyithindo josedonjo e drug addiction. Gin nyithindo ma underage ema donjore weche moko ma kuogi. Waseketo strategies ge OCS sub county commander ma OCPD kendo gini koro okwadhi kawe e yo mayot kaka jok moko pare. Yuak mar arita kwe mok bere ka dak no Oruba osebedo kuom higni mathoth. Ka penjo maduong' en ni ang'o mosemiyo arita makare ok nyal bedo e gwego mag Oruba e kinde duto. Onyalo bedo ni youth wano koso tije chien kae. Employment mar youth ne ni piny. Daniel Nyang'any menje dak e gwengo mag Oruba wachi nok mar tije kong'o kaachiel kod njaga ma imadho asasa osebedo kae makoro jimbo rochruok mag arita kwe e gwego mag Oruba. Ai weche mag kong'o bende medore ka gisemer gi nyasore gi kong'o no Oruba kae nyiso ni giagi mag Tanzania to gidonjo godo ka kae gateway to Nairobi. Orawo kwayo mondo sirikal utieno giwe nindo giwuogi mondo mi gitim nade ikony raia imayo ji e udi. Tend loch nanga wacho ni rem mar oganda tiyo machiegni kod ndarita kwe e gwego mag Oruba bende osethiro kenge magiketo e kedo kod kuo e gwego mag Oruba. The public or the community, they are not ready to support us. Nikech ka ng'ato ng'eyo ni nyathine kwalo kata nyathi moro nitiere area makite rach, they are supposed to tell us. Jok moko maka wasemako watero ojogo ichaki wegi giduogo lisewegi gikawo honga. Jodak Oruba dwaro mondo kot ndarita kwe koro ting' malo chendogo maka chero to ahinya dweni mar 12 kendo achije ma itudo kod rocho mag rita kwe koro maki kendo koro chwale doho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Moko kuom rowere mathuchegi ni e gwenge mag tong' ma Kericho gi Kisumo koro chopo e winjruok mar medo nyayo kwe alwora ma Sondu. Kotelnigi kod Kennedy Ochuka kod Kennedy Ngetich Mandela, rowere go lieko ni gibiro bago tuke mag riwo wi oganda ahinya e kinde mag nyasi mar sikuku ma wantiere ni. Gwenge ma Sondu osebedo ka kale matek kaluwore kod rach mar arita e kind dhoudi modak kanyo.
organize tournament tuke mopogore opogore. Wakwa jotendwa te ubi watimu gini pamoja. Piso wan kaka vijende ok wanyalo loso kendwa. Aparo ni gisama wuoyo kodini osuru masondo ok choki. Seche mok choke no minewa ok nyal dhi uso kachicha dhano luor. Wambe wan kaka vijende walus ngimawa. Sanie waloso gini mondo wakel godo kwet. Wakelo kwet through sirikal. Koro wakwayo ni mondo wuog oko. Wang'eno wan kaka vijana wadhi kelo kwe kendo ita kwe biro bedo maber nikech all along ka gimoro timre to vijana man kipawa ya mbele. Koro wang'eno wang'ni kwasetimo tournament kwe biro bete kinde jo Kisumu kod jo Kericho. Lakteche mawuok e gwenge mag Eastern kod Masawa mar piny Kenya omedo jiwo ikruok margi e riwore gi jowetegi mamoko e bwo riwruok lakteche mar KMPDU ne ng'anyo michano chak tarik 22 dwe mwantiere ni. Lakteche go mawuok e counties mag Embu, Meru, Tharaka Nithi, Isiolo kod Marsabit wacho ni maendi en achiel kuom yore mag sundo piny owacho mondo chop singo mane ochiwnegi e okanda mar winjruok mar dok e tich mane gichuoyo e kokgi. Jagoro maduong' mar KMPDU Davji Atela omedo ni osara margi osebedo ka deko chudo mar lakteche mag raga osetim e yo makare kendo gidwaro ni koro weche mag okumba mar thieth bende orangi e yo maler. Comrades, power. Comrades, rear. I do not know whether you not guys. We want to address. Once we signed the return to work agreement, the county government and the national government went back to slumberland. And they forgot about the issues that we had raised, and they have not had any interest to implement it because of politics. But as doctors, we have said and we reiterate that come 22nd midnight, not a single doctor in all the hospitals in the country, both national referral hospitals, the county referral hospital will be at work. We will leave the hospital for the politicians to run them because we pay them taxes. And the priorities is not for healthcare for the health services to be as expected. The adjustment of those salaries in the payslip, none of the counties has done this. Sisi tumekuja hapa Embu County kusema ya kwamba kama branch na madaktari wa Embu County tutashirikiana na madaktari wengine wote nchi mzima kwa hii mgomo yenye inakuja. Before hizi 21 days zikwishe, ni matakwa ambayo wako na uwezo wa kushughulikia. Kuna shortage kubwa ya madaktari ambao hawajaajiriwa hapa Embu County, yet serikali kuu tulikuwa tumeelezana na wao ya kwamba kutaajiriwa madaktari 2000. Machuo kudogi weche manyien lakini kapokwa dhita no kuseorote magwe ari adek auchiel nono makamu kani Kisumo kanyo mano ng'amwero neno Ramogi TV kabisa. Makamu wacho ni bwana Ilalga kure Amolo the African Union officially. Tony Wanda is the man to watch in that ministry. To watch ni one government nyaka 2042. Makamu kani Kisumo kanyo kama mano makamu ngini mano jaera mar Ramogi. Abdalla mar Katito. Kiro tu wana ngono obed mos dhano tije tek ok gikos wach kama Abdalla kani Katito kanyo mos nojo nyakach Bolo Barak na wuok ka Bolo anenu maler kan gi nyaminwa Cynthia kod nyathina Makin kama na enya wamor ka kukelonu habari an Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyinyore mos na Archbishop mar Odhiambo Gora gi Olo Yanda gi Bishop Aura kama na enya kumorote mar ari adek auchiel nono wadhi yue moro machuok odugo weche manyien kik dhi mabor ahinya. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Ninko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Familia yote come through Chris kwani? Chaos. Nchi imeisha tena. Si unaona, watu wanakula sana na hawashibi. Mimi ni Njeri, jirani wa Auntie Beatrice. Lazima kuna wageni huku umepangia.
Nguo chafu zinaongezeka tu. Hakuna kupumzika maze. We are hungry. Don't worry, we've got you. Enjoy festive season offers on a whole range of Kappa products. All right, listen up. Colgate is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Ramogi. Regulation occurred through Gimilu in public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Everybody ma wuok e TSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Ano kachung ne mana Punjab kende. Nyaka jok mane Punjab ka winjo mana chike meka. To kendo anang'eyo maber ahinya kaka ananyalo loko ngima gi chuth. Kendo par maber e pachi kanyo. Nawacho ang'o Seher? Dongini mani wacho na chwe. Nawacho kamano. Seher samoro natuga kodi. Tang'o momiyo in wacho kamano. Wonderful ji, wonderful. Koro adwa neno ni en ng'ano makwenyo na nyathi ka onge. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi. Kambi mar okumba mar Direct Line Assurance omiyo duol mochung' ne tayo kembe mag okumba kata Insurance Regulatory Authority seche 24 mar wito oko nyinge directors 4 mayangore ni nene omigi lemono e tok chik. Ponono ni duol no rem wito oko nyinge directors 4 go e bwo seche 24 mabiro. Kambi mar Direct Line Assurance oramo ni gidhi kawo okang' mager ne commissioner mar duol mar IRA miluongo ni Godfrey Kiptum. E oboke mano chwal kod okil mar Direct Line Danstan Omari, kambi no dhi kawo okang' mager ne Godfrey Kiptum e wi lal mar omenda ma Direct Line Assurance oseyudo kaachiel gi ketho mar keto ji 4 go e telo ataro mar chik. Cleophas Oluoch ni kod ler mar wachni. Weg kambi mar Direct Line Assurance kokalo kuom okil margi Danstan Omari omedo chwalo chung' margi ni onego kaw okang' mapiyo mar reso mwandu mar kambi mar okumba mar Direct Line Assurance kendo rango ni giluwo chike ma doho ne ogolo. 4 audit reports have been done that show that from when the insurance company was registered and licensed, SK Macharia and Miss Macharia gave the 250 million that gave the licenses for Direct Line to start operations. SK Macharia did not start running Direct Line. Instead, he opted to run Royal Media Services, which runs the brand Citizen Radio and Citizen TV. His son, the late John, when he grew up, he was given to run Direct Line. He died, and SK Macharia, as the father, took over the running of Direct Line. Fraudulently, with the support of that Mr. Kiptum, fake directors who have never contributed a coin into the share capital were registered as owners
and shareholders of Direct Line. Engur maduong' manochwale doho yangore ni form mar lesen mapodho kembe CR12 mar kambi no ni kod director mamoko 4 ma orwaki kanyo e tok chik. We have gotten instructions to do a demand letter to the commissioner in charge of Insurance Regulatory Authority, one Mr. Godfrey Kiptum. What we have done to Kiptum is to write to him on the following terms. 1, Mr. Kiptum held an informal meeting with SK Macharia and Ms. Macharia and other government operatives. And it was agreed that the CR12 that generates fraudsters as shareholders of Direct Line be rectified. This was a decision that was conveyed to the Minister for Finance, Honorable Waziri Mbadi. Okinde mag Macharia wacho ni ponono duol matayo kembe okumba e pacho kae, Insurance Regulatory Authority. Oremu ito oko nyinge directors 4 go e bwo seche 24 mabiro. Kambi mar Direct Line Assurance dhi kawo okang' mager ne commissioner mar duono Geoffrey Kiptum. We have provided evidence to show that the shareholding should revert to SK Macharia and Ms. Macharia. 2, we have very firm instructions to sue Kiptum not as a government officer. We are going to sue him in his personal capacity. He will have to hire his own advocates to defend him. The Attorney General will not defend him because this one is an act of corruption. Kaluwore gi Omari, kambino oseyudo lal mar omenda moheo bilion 7 ka olero ni tend kambino onego duoki e lwet Dr. SK Macharia. 7 billion shillings has been stolen from Direct Line. So SK Macharia is worried in the event an accident happens, where will the money come from to compensate those Kenyans who will get hurt in that accident? Kambi mar Direct Line Assurance yango ni gisechwalo ng'ur ne duol makedo gi mibadhi pacho kae mar chako timo nonro e wi apisas mag IRA e wi tiyo marach gi apis. We have equally notified the EACC to start investigating one Kiptum and also investigate the people at the company registry. Weg kambi seyo report manogolo chik gi commissioner mar IRA Geoffrey Kiptum. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Jopuonjre mag mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga yuago medruok mar timbe njore boma ma Bondo kod aluora mare. Jopuonjre go yuago nek, mecho mar ang'enge kaachiel kod kuo mar mwandu mag ot kaka moko kuom kit njore ma giwacho ni osemedore e gwenge makono. Ka sani to koro giseyo tend arita kwe makono endo. Jopuonjre go wacho ni gisebedo ka gichiwo ote ne jotelo mochung' ne arita to onge gimoro amora matimore. Koro gikwayo tend kaunti ma Siaya mondo donjre wachno, ka ok kamano gibiro monjo apisas mag kendo gidwaro ratiro margi mar arita kwe. Wadwaro mondo wanyis county government mar Siaya ni wasebedo gi shortage mar street lights around the university. Street lights manomiwa gi ok giti. To magi osekelo insecurity, nyithindo osebedo ka gibedo assaulted, lecturers osebedo ka itong'ogi, to ji koro luore around this university. Koro ne wakwayo county government ni wadwaro the street lights mondo gibed restored. To ok ni gibedo restored kende, omedwa moko manicho kelgi okorom. Wanyiso bende CS mar energy, Opiyo Wandayi, mae ni dala umae kumiae. To kumora amora kidhi winjo beni weyo ka dala ler iseloso mobedo maber. Jaramogi Oginga Odinga University onge gi sufficient street lights. The lighting system is very poor. Wan gi ukosefu mar pi kabisa Bondo town. Gini osemiyo jok modak town kocha biro e school kendo gichulo pi. Seche ma jogi chulo pi adier ok dang tam ji pi kod school. Seche ma pi bedo pump e school, pesa wa kaka nyithindo ne wachulo kanyo. No pump pigno. Koro pressure mang'eny ma joka kelo kas pi bedo matin e school.
seche makoro jo madwa timo luoko mayweyo skul hostel mag nyithindo koso pi, seche magidwa yweyo cho gikoso pi, skul bedo molil, nyithindo dak e condition matek. Seche mwadhi tuomo pi e skul, nyithindo pango line mabor, iriedo gi ng'ato moa oko Bondo obiro tuomo pi ka. Koro ne wakwayo kambi mapambo mar Siyo ni siasa te machieng' osewuok kama, to nego bed ni gi make sure ni pi ng'eny Bondo. Piny owacho puodho okang' mar dhi mbele gi chenro mar kelo modhi e pacho kaendi kokalo kuom winjruok manie kind piny owacho mag pinje, okang' moseduoko piny riyo mar dola mar piny Amerika ma ithoro tigodo e timo ohand modhi. Kaka Lydia Okeyo leronwa, jolony wacho ni okang' makamano biro bero uchumi ma pacho kaendi kendo tego siling ma piny Kenya ka ipime gi dola mar piny Amerika. Ne en romo mano kelo kanyakla jotend migepe ma pacho ka, romo mano otelo gi jatend piny Kenya William Ruto. E romo no, piny owacho puodho okang' mar chwalo kendo dhi mbele gi chenro mar kelo mwandu mag modhi e pacho ka, kokalo kuom ohala ma itimo e kind piny owacho ma Kenya kod mago mag pinje ma oko mong'ere kaka G2G. Okang' ma kama ohulang'o e ohand modhi ma pacho kae. Watwak gi jakom mar riwruok mar jo ohand modhi e pacho ka Martin Chomba ma wacho ni okang' ma kama loro otuchi mar chiwo tenda ne oganda aoyaye mar kelo modhi e pacho ka kendo keto migaono e lwet piny owacho. In as much as we call it G2G, the government of Kenya does not own even 1 liter of oil. So it's, the fuel importation is in the hands of private sector, and the government just facilitates the understanding between the nations that the companies that give Kenya fuel domiciled. Bende watwak gi jalony e weche mag uchumi Hesbon Omolo ma wacho ni okang' makama biro bero uchumi ma pacho ka kendo medo teko mar siling mar piny Kenya ka ipimo kod dola mar piny Amerika kendo duoko piny riyo mar dola ma osebedo kanene sekta mar uso modhi. Kenya thothne thoro omo mwandu mang'eny oko moloyo motero oko. Mwandu miomo oko gi watiyo gi dola. Sama sirikal oseneno mochwalo chenro ni, kane in ng'ama ne nigi geno ni kamoro kane idwaro dola to dola idhi yudo ka onge, koro in gi thuolo dola bedo madhi medore e Kenya ka. Mane momiyo chien kata nje sirikal owacho ni wan gi import cover mar dweche 5. Mano tiende ni sirikal nigi chenro motegno mamiyo kata loko dola to Kenya shilling obedo ka beche odok piny. Chien kata ne 160 to Kenya shilling, sani oduogo en siling 129. Mano nyiso ni achiel kuom lwasi mar timo ohala kata omo mwandu ma oko dhi medo bedo maber. Gilero ni chenro ma kama biro duoko piny nengo mar mauta e pacho ka, kaluwore ni nengo ma igolo godo mauta pinje ma oko biro dok piny. Kinde kane pok wachako bedo gi chenro ni yudo ni beche modhi mitiyogo e geche kaka petrol ne uso siling 217. Sani osedok chien nyaka siling 177. Tieni maendi konyo e duoko nengo mag modhi gi piny. Other than the taxes that the Kenyan government levies on the petroleum product, the Kenyan government has no leverage whatsoever to determine the prices of the petroleum product. Because even the prices that EPRA announces every 14th of every month as required by the law is a reflection of the global markets. Okang' makama koro medo keto teko mar kelo modhi e pacho ka lwet sirikal. Kageno bende koro nitiere ni okang' makama biro bero nengo ngima masani oganda ywago ni malo. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jatend migao mar omenda John Mbadi okoni uchumi mar piny Kenya sani koro chung kama ber ka ipimo gi kama ne jatend piny Kenya William Ruto yude bang' yiero mar higa mar 2022. Mbadi wacho ni Ruto ne okawo telo mar piny Kenya ka uchumi mar piny ne okethore mokalo e kinde mane jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne nie telo. Mbadi mane losi kinde romo mar mano bagi gi jopiny e kar chung od bura mandhiwa e wi dongruok ma piny owacho onego time alworano, okoni e thuolo ma obiro bedo godo apisi kaka jatend migao mar omenda, uchumi mar piny Kenya dhi bedo maber kendo wach mar deko oro pesa ne counties bende biro rumo. Uhuru Kenyatta left office when the budget deficit of the Republic of Kenya to GDP was 8.1%. As we speak, we are reducing it to 4.3%. And the next year, it will be 3.8%. By the time we will go to election, the budget deficit must be below 3%. When I took over CS, under the leadership of Ruto, we were borrowing at 15.5.
Today, we are borrowing at 11%. Our inflation is at 2.8%, another record. We are paying salary of public servants by fifth. All counties, I have given them money up to November. We are hardworking, we are determined, things will get better. Just give us opportunity. I am not here to lie to Kenyans. Things are not perfect, but they are getting better. I know the middle class have issues with their pay slips. The taxation. We want to streamline Kenya Revenue Authority for 1 year. Then we will start lowering pay as you earn so that the middle class can have the capacity and the ability to buy goods and services to spur economic growth. Aya, wadhi yuyo moro machuo kudogi weche manyien gi kidhi mabor ahinya. This festive season, Citizen Duka and Quickmart wanakuletea the Christmas gift hamper, the perfect gift for your loved ones and your pocket. Double the joy, double the savings. Sugar 4 kgs, 558 from 578. Chapati flour 4 kgs, 310 from 344. Cooking oil 3 liters, 799 from 1060. All this for just 1,667, meaning uta save 315 shillings. Just dial *487*5#. Choose your Christmas hamper and pick it up from any Quickmart supermarket near you. Merry Christmas and a happy New Year from Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Eichung Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Okunyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano maginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Board mataya gucho menda mar NGCDF ochaka yanga chenro mar gero kar migago mar jopuonjre kata dining hall kod kar romo mar jopuonjre sikund secondary mar George Agola Owuor e kar chung'od bura ma Karachuonyo. Gido makamano dhi muonyo omenda maromo milion 12.4 mar konyo jiwo somo mar skunde mopogore opogore. Jata tije board no Yusuf Mbuno, jaod bura e kaunti no ma Homa Bay Joyce Bensuda Osogo kod jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome ne otelo ne nyasi mar keto mise e gedo no. Yusuf ne okone jopuonjre skunde osebedo ka yudo migago kamarach mokalo gi ngima mar oganda, gino manomiyo gineno ni mondo giger hall no endo manyien. Ujenzi
wa jumba la maakuli au kitchen dining hall, ambao pia itaweza kuwa ni jumba la mikutano kwa wanafunzi na walimu na jamii yote ya shule. Na hiyo ni mradi muhimu sana ambao umefadhiliwa na bodi ya kitaifa ya National Government CDF katika shule hii kwa sababu itasaidia wanafunzi waweze kupata mahali pazuri pa maakuli, waache kulia nje chini ya miti kama inavyotendeka wakati huu. Na tayari hilo jengo tunanuia kwamba litachukua muda wa miezi 4, na ikifika mwezi wa Aprili mwaka ujao tutakuja kuzindua hilo jengo ili kuweza kuinua hali ya masomo. Ayao kawuono ICT laboratory. Sani wawinjo kama seno timo gik moko ni English literature with IT. Agri-economics with IT. So wadwaro nyithindo koka kik dhi kacha gikia kaka itimo gik moko. Omiyo nyithindo nyaka bed nyithindo mabedo kaka rameny ma oko. Omiyo akwayo community ni security ma gik mokelo ka nyaka gichiw. Kendo akwayo jo sirkal mondo obed gi ratiro moloyo to the police kod DC mondo obed gi ratiro ni gik matimogi kosetimgi onge moro ma nyalo chwanyore ni ng'ato kata obiro ketho, moro ng'ato kwalo, moro keluru peace karachuonyo, keluru era karachuonyo. Komishona mar kaunti ma Mombasa, Mohamed Nur, ogolo chik mondo nyamburko mag tuktuk ondikre bwo SACCOs mag nyamburko mating'o jowuoth mondo konye kedo kod arita monjaore ka dho wadh nam chumbi ma Mombasa. Kanoloso Mombasa romo kod moko kuom jokanyo e sekta mar wuoth kod apisas mag arita ma Mombasa, Nur owacho ni ndikruok ma kamano biro bedo monywako ji duto. Gigeno ni arita biro duogo kare sekta ma bende chiwo thuolo mag tije mohewa 15,000. Sekta mar arita olero ni timbe mag njore osemedore ahinya jowuoth mimayo simu e tuktuk. Ndikruok ma kamano biro chakore ayanga dwe mokwongo higa mar 2025. Hii SACCO itatusaidia kuona kwamba wale ambaye wanaleta shida, kama ni member wa SACCO fulani, vile matatu wakifanya accident ama nini wanakuwa suspended by NTSA. Hiyo SACCO inaweza kutusaidia kuhakikisha kwamba kuna nidhamu kwa hiyo sekta, hiyo sekta iweze kuwa na taratibu na njia mzuri ambaye itaweza kunufaisha hiyo sekta na kunufaisha wasafiri yao, ikuwe customer friendly. Jaribu kuweka kama CCTV katika mitaa yetu. Tumeweza kufunga zile njia ambazo wahalifu walikuwa wanapenda sana kuzitumia. Kwa hivyo twashukuru imesubside. Twashukuru sana. Na pia wananchi sasa wengi they are taking their own precaution. Ile maneno kuwa baba alikuwaje saa 5 za usiku, saa 6 za usiku, wenyewe pia wamefanya hivyo, wamepunguza. Jopith jamni mawuok e kaunti ma Busia koro nyalo yweyo bang' apisas mawuok e migao makedo kod maugo kata sese fly kaachiel kod kute mamoko mahinyo jamni limogi kendo chiwo kony mar kedo kod tuoche ma ikelo kod maugo. Midhiero mar maugo mamonjo jamni e kaunti ma Busia osekelo pek ne jopith ka jodak koro ikwayo mondo okuo yath ne jamni magi mondo kik tuono kere kuom jamni mamoko bende. Jotelo mag Kentech kotelnegi kod director margi Seth Onyango owacho ni kutego osebedo ka medore gwengega ka sani giketo chenro e temo konyo counties 38 moseyudo midhiero. Ambazo zimesupport ufugaji kama Heifer International alitupatia ng'ombe, tukawa na mradi wa county ambayo ilikuwa pia inapitia kwa ward based projects, tukapeana ng'ombe, lakini unapata ya kwamba tunafuga na within a short time ng'ombe zote zinakufa kwa sababu ya mbunu. It infests 38 counties out of the 47 counties in Kenya. We have different programs. We have a program whereby we are deploying SESE targets which help us to control the fly populations, to bring the populations down. We also mobilize communities to do livestock spraying. Wadonjane weche mag tuke ni joriemb ndigni 32 manie piem motisi ni Arthritis Ride 2024 omolo e kaunti ma Nairobi bang' chako piem makamago e kaunti ma Malindi chieng' Jumapil mokalo.
Pima kama indie geto choko omenda maromo milion 5 mar gero osiptand tuo mar choke kaunti mar Kakamega. E kinde mane orwak jotugo go gi kaunti ma Nairobi bang' riembo ndigni kuom moyo kilomita 1,000. Director mochung' ne tuke mag riembo ndigni bade ma pinje Afrika ma ugwe Maureen Kolenyo owacho ni riembo ndigni go en yore makende mabiro konyo kedo gi tuoche kaachiel gi kelo fuong'ruok ne jowuoth. Anthony Mugwanja ma en jaloch midila mar bronze e piem mar CAC Paracycling African Championships en achiel kuom jotugo mantiere piem. Na tuko na mission moja. Mission moja ni kujaribu kuelimisha Wakenya kuhusiana na ugonjwa wa baridi habisi ama arthritis, kwamba ni ugonjwa kama ya kawaida na tunaweza manage, sio vile watu wamechukulia kama uchawi ama vitu vingine. And we are very excited to join the 5th edition of Arthritis Ride. What excites us about this ride is that, number one, it focuses on health. As an organization, that's one of our greatest focus, health. We support when it comes to mobility, when it comes to community health promoters. But for this particular, we are extremely excited. We have an inclusive ride. We have females, we have people who are able differently, who are all involved in this ride. Tend tugo mar tong' Ilmodo e pachoka endi onyiso luoro ni kide kumgi e bago tuke go e pachoka endi bang' chenro mar bago tuke go bare thuolo mar 2 Mombasa. Kane giloso gi jofwamb weche gikoni tuke mokwongo mane onego tim dwe mar 8 ne obare bang' piny owacho e bwo migawo mar tuke rem chwalo omenda mag bago tugo no endo. Piem no mane onego chakre kendo tarik 15 e kaunti ma Mombasa ne ochako bare kendo bang' piny owacho rem chwalo omenda e thuolo mar 2. Kata obedo ni jotugo go mawuok e pinje mopogore to ne osechopo ka endie koikore mar tugo. Yet, and we are now pleading to the president to take control and rescue the situation, because as we speak right now, we are on the verge of being banned by the World Triangle Budo Federation from ever hosting another event. So, as we speak right now, we have participants who have already arrived from India, Japan, Paraguay, Uganda, and we are expecting more teams to be jetting into the country. But we are, however, also having challenges convincing them to come, because we have not brought in our event officials who are supposed to manage the event, and they come from the same country. So when we do not bring the officials in, the players also have question marks whether the event is on or not. It's really frustrating that we are not given that opportunity to keep on motivating girls on board to learn self-defense, because it's through this game that I was able to pull a lot of girls to learn self-defense. Bas, mane kama we chenro mar duol ka Nyasaye oyie to biro duogo kendo saa 3 ka wantiere ka gi Belinda Dhiambo jaloko mar wan kaka pile. Nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach, Deno Nompija Taya, Nyakuar Guok Ocha Pesa. Wanere Sadik.